Mer. Mer oyuga. Mer bwana. Boss wunya sembo. Mine no nya sembo no nyolo komoro no. Bwana mer te bwana. Onge bwana. Mane gima nyalo wacho. Onge gima nyalo wache. Jabusa kuja wine some spirits chal bwana. Chal. Nadi. Ibedi jabusa. Ibedi ngama nyimpe wines and spirit. Jachanga. Ipo mana ki. Same jachanga benika. Ipo mana ki wacho no mogolo be. To janya sore. Jaya fupogore. Ya en mer moro modhi sikul. Mer bwana. Mer. Mer opogore ngini nitie mer mar yath. Winjo mar koro ja. To masisa. Jabele. Disease. By the way, mer opogore. Mer nitie chengi dide. To dongi wacho mer. Koro mer E chupni ka. Odogo yude. E chupni mag kongo. E chupni no. Ingen sisa bende igole e chupni. Uwe sisa do. Sisa jabenie chupa bwana ngini bwana bwana yoga kariria ka bwana. To kariria ka nade bwana ngini jo maria ko kubedi gi wich matini na. Afua mane street ka. Ngini ngamaria kidwani bidu ngama wiye duong dongo dia. Gi yier moko. Kunga mai. Ema bidu ngamaria bwana neka ko yoga dia ka. But mer madwa wuoe. Nubelu ngama wiye bele. Ngini ngamaria kikata kingiye ko wiye kutini kaka winga ne tini. Wiye ponglo. Wiye bidu ngama wiye da ponglo. Wiye motingo rieko mang'eny. Kawia. Oyugi wacho ni mer te ma jo busa, Jachanga. jo changa, Yoni waka. jo sisa. Obedi kamara achiel grupu no mondo kaw dichiel bwana mondo wejik moko makoro kidwa dhi om jo Okay bwana. jo sisa bwana. Ngama madho Johnny Walker. Romere gi ngama madho busa. Okay yani gaji bwana. Ya by the way. Jachanga ni edwa ya. Ng'ijo gi. Yanyo ji. Mara tari. Jajoni wuoka kata gik moparo, gik machuke. Onge. Jo changa gi onge. Johnny Walker you guy my guy. We have some, we need to work on something. Ye dechega. Gidechega. Idetga. Mera rom gi jachanga. Jachanga to. Onge chiel. Yanyo mara tari. Paro matino ko pinyalo rek. Bwana tiki. Ipenye paro man. Omera, do you know me? Do you know me? To mother changa. Kendo mano to pogore. Mano koro ngama madho bia. Jogini. Jogini zo chaji kabisa. Kendo gine piele jeth mar mogi. Mer ma gini smooth gu gini original and pogore. Hapana, ok nyal chalone. Ino gini smooth. By the way, gini smooth ko chet ne opogore. Ngama madho gini is black original. Bwana nyalo pielo jeth moro kanyo midu gi piny ni bwana ma an koso kan. To the white cap go say that. Ja white cap gi sida to koro pach gi pogo. Yeni ya gi sida mang'eny. Ngini ja white cap at least en ngama nigi pesa, okohero koko, okohero mer. Bato no mer, but en ja kanisa. Uwuondore en lukuwom. Niwinjo. But ja taska sida en ngamo ka en nyako to sawa, mano yiene. But ka en ngama dichuo, en ngama ohero weche mag athungo. En go mama mang'eny. Iwinjo. En ngama dhoge ng'eny. To Taskalai to mer. Taskalai to koro pa mago jodil. Gin ga joma lero, dai no lero. En gi simbe ang'wen. Mago jotuo. Mago jotuo. Mama Teresa, obono modho gima lae. Gima lae to jotuo. Yero ke jala ngare to Konyagi. Mago tingni mokethre. Odak teche. Tinga. Bwana Jakonyagi yae, kendo Konyagi kanyo riwo ji mang'eny by the way. Gini nyalo paro ni Konyagi joma madhe Konyagi in from Gilbis to Konyagi. Kanyo gikie kama gibede. Gin ga middle class. Nitie ga bridge moro between Konyagi, Kibao kod Gilbis. Kiwuok Konyagi to dwa chalo ni Kibao to Kibao be koro ka dwa chalo ni Gilbis mok di nya. Gilbis and Jane. To Gilbis to en jin. To pare ni yae Konyagi be Jane bwana. Spirit en jin ma wuotho Mar paka. Kori ngeni en jin mar paka. Mane Konyagi. Isagarange kako gore and I'm a strong guy. Ne. To ngano loko university. Roko bes. Liet chama no Konyagi. Wetuko Konyagi. En Mombasa. Lakini base waka wanga ya ideas magana ka polisi serikali nyalo ga kawo bwana. Kata ka wen ka jo serikali ok nyal but jo siasa nyalo kawo. Koro kada mana ka mwadake ni koro jo son lokore. Wadi kure omera. Iwinjo ngadi. Haya.